Ywaruok ne obedo oko mar doho ma Kisumu bang' ng'eto mane oyangi ni ja ohala Judith Matengo miluongo ni Nyaramba ema dhi telo ne chiro ma Kibuye nyaka bag yiero manyien e dwe mar Ang'wen higa manyien. Jatend bomano ma Balawanga ne otemo riembo johera mag Nyaramba e kinde mane oloso gi jofwambo. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Kawuono e kar saa 5 mar onyango e nyim doho ma Kisumu, moko kuom johala machiro Kibuye kotelnegi kod Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba, picha mako kawer kendo juso miel gi mor kod ilo mogundho. Mor makamano chuo chieng' tok doho ma Kisumu ng'ado ni Nyaramba dok telo ne Kibuye kaka jakom chirono nyaka bi bag yiero machielo dwe mar Ang'wen higa manyien. Apoya nono kane Nyaramba nie chuny twak kod Ramogi TV, maneja mar bomano Balawanga ne odonjo ma okere kod twak makamano adua e kinde mane Nyaramba nyiso mor mare mar loyo bura mane otero e doho tok ne yudo andika mane ochunge e telo kowuok e apis tend bomano. Okang' makamano ne okwed gi teko mathoth kod moko kuom johala masiro tend Nyaramba. E kinde no, johala go noyango midhiero magisebedo ka gikaloe e chiro ma Kibuye nyaka ne chung Nyaramba kamoting'o onge mar teko stima, onge mar pi maler kod kata choche nolor ok ginyal konyore godo. Onge kod pi, to onge kod stima, to mago services monego bed ni tax mwagolo konyowa kendo timonwa. To kok ginyal bedo kamano gavana, tapano ok nyal wuok maber ahinya kodwa kaka johala. Ka wadhi gi chir ka chande be gik mosebedo ka timore e Kibuye ka, onge ng'ata mosewuok. Obed MP mane wayiero, obed ng'awa nade, obed jatelo moro amora nyaka MCA wa. Onge gima gisebiro magiwacho kacha, to jowa moko bende osenegi kanyo moiko. Onge ng'ama osekondem. Akwayo county government ma Kisumu ni mondo ogimiwa kwe makende. Nyaramba nokawo thuolono mar kwayo gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o mondo oneni weche siasa maketho Kibuye ma inyayo kod Joblek otiek chutho e chirono mondo yore ohala odhi nyime kaka owinjore. Aparo ni Kibuye kane wadonjo to ne en chiro maremo ne ok opukore. Awuoyo gi gavana na mahero Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Wuothine kaka Kibuye chalo cho Kibuye okethore. Akwayi ni mondo iwuoth nikech ijaratiro. Ihero gik madieri. Wuoth mondo idhine kaka Kibuye chal Kibuye top. Akwayo jo siasa mantie within Kisumu County. Weuru rwako siasa Kibuye. E kinde no bende, maneja mar boma ma Kisumu Balawanga e Luton County oyango ni kata obedo ni bura ong'ado ni Nyaramba dok e telo kaka jakom chiro ma Kibuye nyaka chop yiero pod gibiro dok e doho mar kwedo ng'eto makamano. Kawuono decision ma court ogolo Kibuye, we respect it, but welcome because election kaka court osewacho April election biro. A contract ma onogo Kibuye ok en mar individual, en mar officials ma Kibuye. Koro officials ma Kibuye monego bed ni execute. Koro nitie sections moko wabi appeal, nitie ma pod odhi appeal. Nere nitie gik moko ma ok walero ni court malong'o. Koro adhi rado gi lawyers magwa mondo wamed gi information mondo dhi appeal. Nikech Kibuye nyaka bed gi order. Kibuye nyaka bed gi order ma gima ng'ato gone koko onge. En kar jo ohala mitime ohala, idware kwe. Kuom kinde, chiro ma Kibuye osebedo kod tulo maka kod kacha. Gino mabende oseweyo nyaka ka ji ariyo osewito ngimagi, kama moko mathoth to oseyudo hinyruoge mopogore kaluwore kod wach mafuong'ore ni gino mosebedo kakelo pogruok kod koko ma kiny ka kiny en omenda michoko e cho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.